Bamarote machuo kanaria deka au chiel nono. Bende wedore mbui duto mag oganda kanyo Ramogi TV. Nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa en Liz Otieno. Kawachako en jalub jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua. Sayo jatend piny William Ruto kuom koso chwalo dongruok makare ne oganda mag jo Kalenjin. Gachagua mane loso kod jofwambo malendo kod dho Kalenjin. Wacho ni jatend piny omiyo mana maino oganda mawuok e dhoudi mamoko. Ikine ma odhi nyime kod kisera mage mag siasa. Moto ne yiro maduong' mariga mabiro. Gachagua bende okwedo weche mawachore ni poni nono omiye lemo mar telo ne Kenya ok obi chwalo dongruok ne oganda madhot mar Kalenjin. Sharon Ong'ao ni kod ler mathoth. Koloso kod jofwambo mag Kalenjin, mane en jalub jatend piny Rigathi Gachagua, osewa jatend piny William Ruto kuom rem mar chwalo dongruok e thurge. Hii ng'ombe wamengoja 14 years, alikuwa deputy president for 10 years. Okay, akakuwa na matatizo. Hii miaka ine, hii ng'ombe ya Wakipsigis, hii ng'ombe ya Wanandi, ya Watugen, ya Marakwet, ya Keyo itafika siku gani? Gachagua yango ni konyalo bedo jatend piny e pacho kae. Obiro deo dhoudi duto. Kopogore gi weche mawachore ni onyalo mana deo dhot achiel. Mimi nikipata nafasi ya kuunda serikali, ningetaka kuhakikishia jamii ya Wakalenjin ndio bipata npaso, na mimi ndio sitaki wawachwe nyuma, na sitaki shida yetu na William Ruto wabebe. Omedo ni kata bed ni piny owacho osebedo ka rocho rombege, machiegni ni obiro limo gwenge mag Hoho mar Okak. Mimi nimepigwa mara 24. Kama wanatumana uwawe kanisani, nyumbani Mlimani, ubaya ni kwetu nyumbani Nyeri. Kama watu ya serikali wametumana upigwe ndani ya kanisa nyumbani, na ukienda Kericho na ukienda Nandi, lakini nimeambiwa na watu ya nyumbani, wewe ni Mkenya na wewe ni kiongozi. Hao Wakalenjin walikupigia kura, hawaja kukosea, tembea waende watembelee. E okang' machielo, Gachagua medo seyo jochwala rita e pacho kae, kokwayo bad migao mar arita kwe mondo okaw ndamo mager ne jogo manomonje e kanisa. Wawache kuua watoto, wawache kusema watoto wapigwe risasi kwa mguu, wawache kutuma wauaji kanisani. Wale watu walivamia watu kanisani wakishikwa serikali ijiondoe, watu wapelekwe kotini kwa sababu walionekana, polisi walionekana. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Sharon Ong'ao wadhi nyime